Migao mar thieth kokalo kuom jatelo mar migao no Duale omiyo jous ndawa kod mwandu duto mantiere kod ndawa e pacho ka ndalo 21 mar oro kwayo mar oboke manyien mar tich. Duale manyolo Eldoret kama ne iwang'oe mwandu mag ndawa manodonje pacho ka kokalo e paw ndeke ma Eldoret International Airport chakre 2021 koni nyaka sani thoth jo Kenya kod kwan maduong' mar nyithindo mapok oromo higni 18 tiyo kod ndawa gino makoro nyaka tieki. Bende ochiwo koko oboke ma puodho pichni 17 ma ibiro tigo de mono yedhe mag ndawa mondo mi orit it ji ma tiyo kodgi. The Ministry of Health, pursuant to the Tobacco Control Act 2007 and other applicable laws, hereby, and today I'm doing it, hereby suspends all existing licenses and import clearance related to the manufacture, importation, distribution, sale, all promotion of nicotine and related products with immediate effect. All persons and entities previously licensed are now required to reapply within 21 days and submitting full compliance documentation for consideration. We are going to do a very serious compliance vetting system going forward. It will not be business as usual.